Kanyo ni migao mochung' ne jotije piny owacho kod board machiwo hola mar somo miluongo ni Helb oketo winjruok e yo ma ibiro tagodo omenda mar tiegruok mong'ere kaka Training Revolving Fund. Holano manitiere e bwo Helb ibiro chiw ne jotij piny owacho mani kod lek mar medo sombgi ka ichiwo ne kind omenda maromo 30,000 nyaka 500,000. Wycliffe oko nigi ler mar wachni. Jotije piny owacho biro yudo resruok e lek mar medo sombgi tok board machiwo hola ne jopuonjre mbalariany Helb timo winjruok gi migao ma ochung' ne jotije piny owacho ewi tayo hola margi ma idento kaka Training Revolving Fund TRF. Kane owuoyo e kinde chenro mar sidho ayanga winjruogno, jagoro mongirore e migao mar jotije piny owacho Amos Gathecha owacho ni holano biro jolo jotije piny owacho e chwalo sombgi nyaka e rang'iny manyime. Bende owacho ni piny owacho timo manyalo mar jolo jotije piny owacho go e yudo hola ma nengone ogonyore. Officers borrow the money for training at subsidized interest rate of 4% per annum. The fund was put under the management and administration of the Higher Education Loans Board through a memorandum of understanding between the State Department of Public Service and the Higher Education Loans Board. Gathecha bende oyango ni holano biro bedo thuolo ne jotije piny owacho duto magombo choro sombgi nyime kokalo e tiegruok ma opogore opogore kaka mano mar diploma, degree, doctorate degree kod tiegruok ma opogore opogore. The impact of good and effective continuous and comprehensive training programs on employee job performance is quite powerful, and when the training programs are aptly designed and timely provided, they will prove to be fruitful not only to the employees but also for the organization. Jatatije board machiwo hola ne jopuonjre Helb Charles Ringera bende ochiwo singo ni pod gibiro dhi nyime mar chiwo hola ne jotije piny owacho mar neno ni chenro mar hola no odongore. Indeed, it's an honor for Helb to be recognized by the government as a center of financing skills development to the public service officers, a function on a PS we do on behalf of the Kenya government with passion, energy, and we do execute that function with military precision, as I will be commending later. Holano ma oyiedhi ne jotije piny owacho mani kod gombo mar medo sombgi biro dhi ne jotije duto ma ochopo dwaro mar board mar Helb, gino ma igeno ni biro medo lony gi somb jotije piny owacho e thurka. Wycliffe oko, Ramogi TV.